Yangore ni donjruok mar nyithindo e tiyo gi mbui osemedo hinyo dongo mar nyithindo mathoth kendo rocho pachgi. Nonro maende notim gi jorang dongo mar nyithindo e higa 2021 yango ni nyithindo mathoth yudo puonj kowuok e mbui ka puonj ma kamago giyudo kokalo e simbegi mag ong'we yamo. Nonro no nyiso ni nyithindo mogoyo tach e mbui ni e kind higni 12 nyaka 17. Ote ma jatend migawo mar dongruok oganda Florence Bore manyo osom e nyasi mar hingo odiechieng nyithindo ojiwo jonyuol mondo mi okaw ting' mar rango kaka nyithindgi tiyo gi mbui. Bende okwayo ni jokanyo duto obi kanyakla mar thiro timbe mag monj majuko nyithindo kokalo e mbui. Data from the Disrupting Harm household survey shows that 67% of 12 to 17 years old in Kenya are internet users. They have used the internet within the past 3 months. This comprises of 12 to 13 years old, it constitutes 55%, 14 to 15, 62%, and 16 to 17, 83%. Because the deaf children are really going through a lot. The classrooms are not friendly. The universities, even students in universities, are not having friendly interpreters. So we need to have such people to continue helping them. But secondly, and most important, is to address the issue of drug and substance abuse, which I think is becoming very common in Garissa County. And we attribute this to the abdication of our parents. They've abdicated their responsibility in taking care of their children. And therefore, we're going to mop up. We're going to use our security agencies so that we can organize for a raid. We have identified a number of individuals who are peddling these drugs and who are targeting our children in school.